Mana bang thuolo machuok kenda dani mondo walosane gi ruoth ma Kakola Jacob Ongudi mondo wagane kod en bendo nyiswa ni to gin okenge mage ma oseketi e neno ni hinyruok machal kod magi ok omedo dhi nyime. Ahinya to kotenore kod wach mane wacho kanyo Maurice mar loso gi jopiny. Ruoth amosi ni oyimore odhiambo ni geno ni in maber kendo mos kuom masiche ma koro miyo oganda ni moko nyaka gie kinde ni nitiere kuonde mag jot ma kojolo. Nyiswa ni to hinyruok kata midhiero momako gweng' ma Kakola gie sani kopim kod mamoko inyalo keti atamalo maromo nade Ruoth Jacob Ongudi? Erokamano jaduong' Bati akawo thuolo ni mondo amos joka Nyanam. Pi mopong' higani omako dhowa pok otimorenwa kama kendo jowa wuoro ahinya. Jowa temo mana pime gi higa mar 1963 mane jo odar oter malo kaka Kiburi kata Songo. No hinyo jowa mang'eny kendo gi seche mwawuoye ni an gi dhano ma odako Mbaka Primary School Evacuation Center kendo an gi dhano bende masani odak Kadio kata AC's office Manyando ma sani wakwane gi ole kanisa mantie compound kanyo kendo gi hall mar jo education mantie Kadio. Jok mantie Kadio gin jogo go mane thothgi no kony nyoro ka wuok kuonde mane gimoke sana sana villages mag Oketha, Kamidumbi, Panadol to gi Nyako Biayo. Gine mwan kodgi ka nikech moko utegi no okethore ma ok ginyal doke, moko bende utegi pi no oketho. Jogo go mantie Mbaka to sebedo kadar higa ka higa gin gibedo affected gi pi mawuok e nam miluongo ni backflow to mano biro okang' moro ma pi ochopo nyaka kama ne pok ochopo kani neno kaka ne okale e wi olalo nyoro. Koro jo Mbaka nomedo hinyore, nitie gisehinyore chien kucho but pi manyoro ni nogolo gi mang'eny ma karibu villages madhi par nobedo affected kendo sani gintie Mbaka Evacuation Center. Ruoth erokamano ahinya.